Jatend migawo mar weche mag tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo ne otelo e chenro mar chwalo chiemb kony e gwenge mag Nyanza. Owalo jiwo oganda Luo mondo kik bed gi luoro e piny owacho mar William Ruto. Ka okoni Ruto biro chopo singo mage ne jopiny ma ok odewo kaka ne giluto ombulu e yiero mokalo. Ali Abich miyowa ler. Okinyi ma kawuono, jatend migawo mar tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo ne ochako chenro mar pogo chiemb kony ne jodak e gwenge mopogore opogore e counties ma Kaluo e chenro ma sani koro piny owacho dhigo nyime mar kedo kod ngaji e pacho ka. Owalo ne otimo limbe e gwenge mag Nyatike e kaunti ma Migori, gwenge mag Lambwe e kaunti ma Homa Bay kod Nyando e kaunti ma Kisumu kama ne otelo e pogo chiemb kony ne jopiny ka okoni en mana chenro ma piny owacho timo kuom kinde machuok. This is part of a wider government program to facilitate provision of basic subsistence to families who are wanting during this time of drought. It is a short-term measure. Long-term, the government has got a tangible agenda for purposes of food security that would involve massive irrigation programs in all parts that don't usually get adequate rain. Owalo ne okoni kaka yor neno ni piny Kenya obedo kod chiemo ma oromo manyalo siro kech e kinde mabiro gin kod chenro mar pogo kothe ne jopur bang' duoko piny nengo mag mbolea e pacho ka. As a short-term measure towards this effort again, the government has already initiated the reduction of the price of fertilizer from 6,500 shillings per bag to 3,500 shillings per bag. We are looking forward to provision of seedlings as we move towards the period of the long rains. Jatend migawo no ne okoni oganda Luo mondo kik bed kod kibaji ka okoni jatend piny William Ruto biro chopo singo te mag dongruok mane osingonegi e kinde mag kampen. Kanyocha ne watimo campaign, ne wachiwo promises mang'eny, gik mane wawacho ni wabiro timo. Kendo ne wawacho ni mpango wa en bottom ang'o? Bottom. Matiende ni wachako gi piny kwadhi kanye? Kwadhi malo. Ne wawuotho makata mana Nyanza kane wawuothe kwatimo gik miluongo ni consultative forums mondo wang'e gik ma jopiny dwaro ni mondo watim. Nyanza ka ne wawacho ni tabu mokwongo nyaka wa sort out wach mar ang'owa mar sukari. Nyaka wane kaka rech manie i pi jolupo lupo e yo maber to rech bende nyaka waket ang'owa waket fish processing plants e dho wath ka e ma ok ni rech wuok ka to dhi bedo processed kama chielo. E kinde limbe mare no Owalo ne oten gi jotelo ma opogore e counties ma Kaluo. As you will also be considering some appointments, do consider some of our professionals in other bodies. I know you also, the president normally listen to you as his key ally in this region. Kindly tell him that we still require some of the positions. Wadwani wadwa lok CDF bunge kacha mondo point moro ariyo be omi nyithindo madhi e sikul chiemo, school feeding program. Kech mono nyithindo dhi e sikul. Wadwani CDF oyaw ma MP ogaw 2% omigo nyithindo chiemo e skul. President nowachonwa ni en koyiere kendo kaka nyoyiere ni obiro bedo president mar jo Kenya duto. Kata ni miyo ombulu kata ok imiyo. Donge waneno koro sani matunda mare kata wan ne ok wamiye ombulu mathoth kaka nodwaro. Wagone erokamano. Donge mogo ma to ube ung'eyo ni ka un gi sirikend ariyo, moro ni mwalo ka to moro ni malo kucho, ma mheshimiwa Eliud Owalo gino rito. Dong' ka koni kech biro to moro ringo biro. Dong' kamano e kaka wadwa dak. Nikech bende ing'eyo ni ka meru odhi tich to ok itamri chiemo manyiek meru oluongi. Dong' Safar mar Owalo ne ochakore e kaunti ma Migori kane oluoro nyaka e kaunti ma Homa Bay kod mano ma Kisumu kendo igeno ni biro chopo e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kiny. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.